permanently closed. Kawasuri Nyakwara Mogeni do mamalo wito oko kwayo mar jata tije machon mar IEBC James Oswago kod apisa machielo mar IEBC Wilson Sholei ewi bura mar mibadhi manodonjnegi go e do kaluwore kod ng'iepo mag masinde mag IEBC. Yariyogo nodonjnegi kod ketho mar mibadhi motenore kod nyiewo masinde mag yiero motelo ne yiero maduong' mag 2013 kaluwore gi ng'eto ma ogol kod jal bura Nixon Sifuna. Oswago kod Sholei neni kod ting' mar neno ni chike matayo chiwo rak mar nyiewo gige yiero. Kuom mano rem margi mar neno ni chik olu nyiso ni gin kod ketho kaluwore gi ng'eto mar jal buche Felix Kombo e higa mar 2022. E ng'eto ma kamano Oswago kod Sholei ne ochwado fai maromo siling milion 7.5 moro kamoro kata twech mar higni 4 e jela.